gi lack of preparedness to gi lony masani mwanyalo neno ni to gik machalo magi gik ma should be a thing of the past. Weche mani kia floods kobiro ni to dhano hinyore kia dhok pidhego ka oro nitiere ok onego bed ni wa discuss gi 2023 gik ma wanyalo bedo ni wa discuss gin gik mok nyal geng kaka iluongo ni earthquakes kata gik ma iluongo nango ma hurricanes matimore US ka kes ma gik ma kata tim weather focus well and science to Kenya team with that exactitude to mwang'eyo ni for the last case ni osebedo kiwache dweche madhi manang'wen well nitie moko ma information dhi marach moro maber but ipenjori ni to migepe madil geto research mani magitimo ni ka koth chwe tere kaka wanyalo prevent flooding drainage marwa chalo nade aochewa dikes mano wanyalo keto river Nyando oseng'ega ni bedo ga ponga wanyalo timo ang'o pod waborito nyaka 2024 kendo dhano botho wabo ywak for how long wabo tolerate this level of maladministration gi impunity for how long to jotelo to bedo man officers onge gima temo jo county government ywak ne national government to nigo beni gibedo gi allocation actually ka in e county ming'e ni floods nitiere kaka Nyando Nyatike to gi Northeastern to gi Lamu oningo bed ni gimimiyo pek ahinya en migao mag masiche mabiro oningo bed ni to ok onego bed ni rito ni ka koth chwe gima let ni rito ka koth chwe ni kori golo ji titero kumachielo to nitiere mikakati minyalo timo nyalo bedo ni en rem mawuok e county koro winjo kanyo jodak kacha kwa pisas mawuok kacha county ma Wajir kuom ranyisi winjo kanyo governor ntiere airborne ntiere wi kalapapla odi na mondo miyo wija ne kanye magigi duto timore en rem mar telo ma deko chano yore monego beni rakruok kod masiche machalo kamagi koso nyalo bedo ni